To ahinya wacho ni kaluo thothwa ok kawo pesa gi giluoro hola gi. Ang'o momiyo? Koso in inene nade opogore gi kaka iwacho? Opogore kabisa, ok ni ok wadwar pesa gi. Pesa gi ok chopnwa kaka wan johala, to kokel pesa ng'ato ka ng'ato ohero pesa. Wan kaka mine pes NGAAF go osechopo lakini ok chopnwa kama wanyalo dwaro. Ing'e ni ng'at ma miyo nigi dwaro mang'eny. Kaka wan watimo ohala, mine kaka waloko kama. Ohala yudo kawuono kiny olal. Uwezo fund kata NGAAF go kobiro kawuono wabumako godo ohala. Koro kiny, gima kiny ok ing'eyo, ohala lal gi yuto. Samoro yudo pesa no itimo godo ohala. Pesa no kinyal chung' godo michung' godo mwandu machung'. Nyaka imany gimichomo godo. Emomiyo wamanyo pesa e bengi kata e grube wa mag mon mwan godo matindo tindo e chichni wagi. Kamano koro ne customers magu, nikech customers be nitie mondo ibed ja ohala, customer be nitiere. To customer ne bende oyuago pek mar ngima. Ere kaka koro uneno ni utiyo kanyakla e yo mayot?